Migori. Nyakoromogi bang' wuok Migori koro wadhi ane e gwenge ma Kabondo. E chenro mar ng'e gwengewa wadhi nyaka Kabondo e kaunti ma Homa Bay kama jafwambo marwa Millicent Adhiambo goye tach mar twak gi jopiny ma gweng' midendo ni Gweno Kipodi. Sigand Gweno Kipodi chalo nade? Ma e ng'e gwengewa gi Millicent Adhiambo. Nyakwara Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Migori, Ofuyo ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Gweno Kipodi mayudore e kaunti ma Homa Bay. Ka iselimo kata isekalo kata isewinjo kama iluongo ni Gweno Kipodi, ang'o miparo ni nyalo miyo chak kamoro ni Gweno Kipodi? Wagoyo ne mbaka kod jodak maluorani, ginyiswa ni to ang'o momiyo giparo ni gweng'gi ni ne ochak ni Gweno Kipodi. Mondo mi luonge ni Gweno Kipodi, ne en gweng' mane iyudo ni ne nitie gu. Koro gima ne nyalo chiek e gu ne onge. Koro guni mondo mi nipur, nigweno agwena mondo mi iyud kamoro minyalo puro. Ee, koro kata king'iyo ka iyudo ka en aena gu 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 gu. In fact kata kichako puro ka e, ibiro yudo ni kaka imedo dhi piny en mana gu. Koro ne joma opuro around ka ng'eny gi ikuongo igolo gu mondi ma be jomoko be ne kelo nyaka lo. Version mar ariyo mar story mar Gweno Kipodi kata nying mar Gweno Kipodi ni en ni joma chon kata jodongo no believe kata ne giyie ni ng'ama miyo kata ng'ama dhako kane tedo gweno to nok oyiene kawo lemo moro amora kata obed mana kado. Nying'no nowuok e area ka kane nitie jodongo adek mane nie gweng'ni, Jokokwaro, Jokowidi, Jokanyal. To Jokakwaro gi nomi kama tek ma kata gipuro, kata wapuro to onge gima wuok. Ne en lo mathany thany, kite ne nitie mang'eny. To mine ne ok oyienegi chamo gweno kata podo matin. Koro gineno ni yawa, wan gweno ok podi, to lopwa ni en bende ochalo mana gweno, ochalo mana gima ok podre. Ka wuonewa ne obiro dak ka mondo gipure, to ne giyudo ka lobni tek mok nyal purore. To koro ne gipime gi kod kit joluo moro ma wach ni gweno ka oyang' to jaduong' ema chamo te. Ma ka dhako wang' ochuodo bathe mo mathin to ibiro fwenye ni ochamo gweno. Koro omiyo ne ging'iyo lobni to ne ok en gima inyalo puro. Kigoyo kwer to kwer ok donji, opodore mathin. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach e wi gima ne omiyo ochak gweng'ni ni Gweno Kipodi ni kanye ka owuok kuom jodongo mane nitie ka nochakore to ne ochakore nade. Sama koro wantie ni, oula oseimo gik momiyo niluonge ni Gweno Kipodi, tinde inyalo nwang' kopodore. To ne en kite molawore, kidi mar gu nolawore ka, to gi kidi machielo miluongo ni kit ombo. Ka gidhi giriwore wang' achiel, to koro gitegno ma gik machalo kaka kwer mating'oni ok igo mut donjo. Kwer chikore achika, ok podre. E ndalogo, mine kata ka nyako oa dalagi to biro tedo. Inyalo miye gweno mondo olosi, to ok oyiene chamo lemb gweno kata achiel. Ok opodi, kata wich gweno ok ocham, kata mana buomb gweno, kata ng'ut gweno ok bed maonge, kata tie gweno. Magi duto nyaka nyambi gweno. Ka nyithindo odhi irgi, to gin ema gikawo nyambich gimiyo nyathi. Gin ema gikawo mich gweno gimiyo nyathi. Gin ema gikawo ng'udi gimiyo nyithindo. To ok min gi. Min gi to tedo ateda ma tuon gino. Akia kaka nowinjo kaka kado mit. Koro, nikech gweno ok podi, to lobni be ok podre. Koro ai, otek ateka gweno kipodi. Gweno kipodi, humbe landore kod weche kata timbe mage. Ong'e ni joma riek. Gweno kipodi en jomo osomo. Ong'ege kaka joma te, joma roteke. Nikech githuthni gi lobni, githuthni go matinde gichieme, sikunde bende wagero mabeyo. Kata somo bende, nyithindwa oyie somo. Nikech wakonegi ni kae ni ok chiegi, somo u ema biro golou oko. Watin namba wa to kendo wan inyalo yudo ka jomosomo ng'eny nikech gima ne wanyalo timo gi lobni onge koro nodwokwa sikul. Umbwa ok lich ahinya wan. Mama un wang'ni udwa golo umbwa ni kar wan be wan jogweno kipodi. Wan mana gi kanisa ma ka ji bire to ka gilemo kanyo to kowach ni nying gino gweno kipodi to gidhi ka giwuoro to gweno kipodi ni tang'o. To bende nitie dongruok ma gweno kipodi osenyuolo e ngima jodak ma kae. At first ne waonge electric power, mano dongruok manyalo kwan ni duong' e waloyo kech as well in boost security mar area wa. Be yor pur be nitie. Ineno ka sani ji puro cham mopogore opogore. Ndalo moko nopur nyaka sunflower kae. Wan nyaka gi a technical institute, vocational training. Mago dongruoge ma wan go e gweng' ka. Wan gi sikunde, wan gi kanisni, wan gi maendeleo mar pidho yiende e Ramula ka, e gweno kipodi ka. Onge ng'ama thi ma budho abudha kata janyuol konwang' ka nyathini ok odhi sikul mosomo maber, mano imaki. Gweno kipodi ka ema osegolo former mayor ma Kitale e higa 80 nyaka 80 gi wiye miluongo ni Ezekiel Wanjaro Kul. Mano achiel gima somo okelo. Iye kaendi mosegole maendeleo ya wanawake Treasurer National Naomi Okul. Kar kae mosegole jadolo ma Pastor Noah Dero Nyiego ma kata sani oritaya to king'iye to retire gi master in theology. Ma sani endi e kanisa mar SDA en achiel kuom joma nya ng'ado rieko. Kaendi ema wan gi okil Otieno Mbok mantiere US government migration lawyer mosomo ka. Koro gi ji mamoko mwanyalo kwano gi ng'eny nyaka nyiri. Kaendi ema waseyude bende nyiri mowuok e skundni moyudo scholarship Zawadi Africa kaka Renis Obure ma pod sani timo PhD mare in London mowuok e skul ma Gweno Kipodi ka. Gweno Kipodi en ma area matin ni kende. Koro gik matimore to e sikundwa ni ema waneno. Gimachielo mwachako waneno malich ahinya moseket ka to onge. To gin rem mage kod kwayo ma jodak ma Gweno Kipodi ni godo ma gigombo ni ka okelnegi e alworani ma Gweno Kipodi to gweng'ni biro dongore ma Gweno Kipodi chal kod gwenge mamoko. Koro gweng'ni iyudo ni ndalo oro ji lawo pi mabor as far as even some even 5 kilometers away. Koro wayudo ni joma minewa mondo sa 10 okinyi ma be ok en gima berie moloyo ka iwe ng'ama dichuo e pien ni idhi omo pi gokinyi. Osiptal ema wakwayo sirikal noketnwa osiptal moro kata dispensary moro ka. Wan osiptal pok wayudo. Apaya bende moko richo. Apaya wan gi apaya achiel kende to tinde kilose. Moko onge. Koro wakwa mana sirikal ni koyie to miyowa ndara nderni matindo tindo manyalo tudowa machiegni gi apaya maduong'. Ka wanyalo yo madwa pidhgo yien nikech wafwenyo ni lopwa ni endi ka koth chwe to inyalo pode to ka chieng' rieny to ok opodre. Gweno Kipodi ka onge osiptal. To wadhi mana e osiptal ma iluongo ni Ramula. Nyakwar Ramogi, mana kamano, gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono. E chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech kiwinjo kata ilimo kama iluongo ni Gweno Kipodi, to koro ing'eyo gimomiyo ne ochake ni Gweno Kipodi. Omiyo, kik idhi mabor, med ikete mana e wang' jowi mar Ramogi, nikech kae ma juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa. Oriti masani, nyinga Millicent Adhiambo. Kata kihero, inya luonga ni Nyaboma.